manero bikoso mono. Ruth ni kare. Na wacho ni sama osebedo matek to nyaka adjust e ngimani. Ka en weche mag chama ma adieri mine to dwa bedo go mang'eny ahinya. Ok ni giricho beyo to gibeyo, lakini itime mana kaluwore gi uwezo ni. Okay? Tiende ni itime kaluwore gi nweng'o ni gi kaka inyalo maintain ngimani. Gima temo lero en ni kaluwore gi nengo, kaluwore gi pesa ma in go, nweng'o ni, to ng'eyo nengo mar gik mitiyogo, go budget. Gor gimiluongo ni budget line. Ok ikadh ka. Ok ing'iew gima excess mokidwa. Ok ing'iew bende gima okidwa. Bende ok idak ngima mokinyal. Kik idhi eba nikech jowete ni. Ruth temo wacho ni jomoko copy paste ngima jowate. Mano is true. To ok en way mar survival. Mabang wang way gi gope mang'eny. Ok owinjo bed ni igo ngimani kaluwore gi nyawadu. Kech ok ing'eyo kaka onweng'o. Okay? Koro go ngimani kaluwore gi nengo ni. To kiseng'eyo gigeni mitiyogo e ot to gi nweng'o ni, koro go budget. Ka nitiere adjustments, inyalo adjust kaluwore ni in gi salary ni omedore, kata in gi other sources. Kaiso mano to koro inyalo adjust. To ka onge, to a staff situation makama, temomiyo wacho ni kik gik moko. Kata en chiemo kik. Kata en weche mag ot, nwang' ot ma minyalo afford. Okay? To kata en weche mag token mag stima inyalo ng'iewo kaluwore gi nengo ni. Okay? Koro ng'ato ka ng'ato odak ngima monyalo afford. Erokamano ahinya. Mama gidi to te dwaro gini oro bungere gi dhongere kaka discipline. Kamano. Nyaka ibed discipline. Ok inyalo survive gi